Nangini unjogo masani koro wuok oko yanga mano mara kwedo kata nend siemo maricho ma sirikal time pacho kae. Nyaka sani koro wacho ni jatend piny kata kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod advisors mago maderoma 20 ka bende yande jatend piny owalo mana mamoro. Kwano kitiyo kod omenda mathoth kamae koro e chulo advisors bende en gino malong'o mabiro bedo ka duoko piny omenda mitiyo godo ahinya to ichudo mago sara tiweyo moko mathoth madhi e wechego mag dongruok. Joyce, yenamuda watch ni jatend piny, the first advisor ma jatend piny and cabinet minister. Cabinet minister, king your ministries go get trickle down to the PS, to the directors, ginidhinya ka piny. Mangiso ni information with the cabinet minister, cabinet secretary, information ni work at ground from officers, bureau directors, don't just CS to CS nyalotero nekir. Okane tiende mondo mi kero bed gi advisors maromo 20. To king'iyo advisors achiel kachiel ichulo at the rate mar waziri. Manyiso ni apart from 23 cabinet secretaries, kendo wan gi 20 cabinet secretaries magin advisors. Miluongo ni advisors ichulo gi the same amount of money of salaries to gi enjoy almost all the same privileges. Mane makelo keto budget kata yudo ka sechete sasa motima allocation the budget makes state house niga ni amalo sechete. Ijudo ka these are the areas ma pesa gidhie. Adieri manitie ne there is no need mondo mi wabed gi joke. It is a duplication of roles and responsibilities. To mbara ngawach and my gigi oktimbre mane state house kende. Gigi timbre na counties wagi. Koro I think it's a problem of responsibility and priorities. Kachido ka ngato kodonje power to dwani jitema no ringo go obed kamoro. Tiro ka koro nafas tin. Koro en advisor, economic advisor, sijui special economic zone advisor, sijui health, ngato advise mental health, ngato advise a different segment of health. Koro gimacho onego abed gi tend sirikal manigi ma take responsibility mongi maber ni okochuno nyaka jite bede system. Jinyalo survive mok gibede system. Mumio onge tiende mondo mi sirikal ko biro to keto nyicha antie piny mar Germany to na realize ni kanga do bire telo kaka chancellor election appointment mar cabinet ministers in that side kata mana advisors ngato ko bire telo okunya kidonji gidogite imana gi slots matin mar kelo jok mabro konyi implement manifesto mari to kata mana cabinet ministers go waziri go okunya kiriambi getich so long as ni gin professionally fit and qualified to run mondo mi gichiw paro mondo mi giendeleza agenda mari to korwa koni king'iyo ka ng'ato donje telo kawuono ka dano obedo president to jite manokonye campaign nyaka bede state house kata ka ng'ik magidhi offer value nyaka bede state house kata ka ni nitie e bana mar jatend piny nyaka bede kan ko I don't know what's kamai the rate at which what you give pes jopiny e chulo things that are not priority to the people is too high. King Yosani, 20 advisors, their advice trickle down to sort out the issues of health a ground. Their advices trickle down, Mondomio konja ten pin, or deal issues make capitation. Advices, magichiu, the pin, my ensure ni conducive environment, mar business, nitie pinikata mangat, matimo, or hala nyawara eginene. Kisian kumai. You do konruok, kaluregi advice, muchi jiprarioka. Onge that structure inen koro adier mantieni jatend piny inyalo bed advice gi cabinet secretaries, that is enough. And then we have some few advisors, special advisors on critical issues like health, economy, taxation inyalo to inigoro ma advice ma kila kitu ma devolution advisor king your health advice ani advisors ni kumora mora magi mono bed ni wang'iyo to of importance kane nyithindo kane jenzi to bire ndara no watch ni wadwaro ni wakat expenses mondo mi wabed gi lean government monyalo manage mondo mi japiny kuma nticha kik bed gi pressure mar taxation gi high cost of living. Kier no ngado no wuok mo ngado gik moko mowacho ni what reduce advisors kila mo ngado nyaka budget mar office of the first lady but adier manitie ni mawik manotimat for the cameras Sani ground nyalo bedo ni ok notim. A ground gik moko tofauti. Mane omiro ka bang riembo advisors ka
sani wa about G20 to gimarach kabisa ni G20 gi ichulo at the same rate mar waziri 1 billion to manage advisors kitero 1 billion let's say Siaya kawuono idhi yero 3 county hospitals kitero 1 billion Homa Bay mano 3 county hospitals and gin subtal mabro geto impact ne jopiny kacha. But because that's not a priority to the Kenya Kwanza regime, gigawa 1 billion, give me ji prario monthly, mono dia chop go life, giwinji maber. Yani serikal prioritize ji prario over the entire country. Well, I think it's a misplaced priority, and the buck still stops with the president. Kir nyaka take responsibility and remain accountable to jopiny. Mondo nyi jopiny advisors konye yo mane, to jo advisors konye jopiny nadi. Wanyachka rwakia kaduoke to akopogore kata